Kamoro amora ma intiere nyakora mogero wakini machiegni weche manyien mag kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Wachako kama weche mopogore opogore chopona kama oting'o weche mag midhiero mar oula mabende koro sani miyo oganda mathoth odar kuonde jot mag ka koro e kindeni makoth medo chwe gwenge mopogore jodak e ward ma Central Semes e Kisumu County koro kwano lal bang' olalo manyamgun matudo chiro Kombewa kod Bodi barore diriyo mabathe moro piyo dhi godo gino makoro kelo negi midhiero matamre gi nono e yor wuoth. Jodago nyiso luoro margi mar biro koso yore thieth ohala wuoth kod somo magiwacho ni kidek ni moponono jotelo mano yier ok owuok oko mar gero lalo manyamgun no. Giseyo kit dongruok manyap ma jotelo mane giyiero osenyisogi ka gikoni chal ka gima jotendgi ojwang'ogi. Kakoro giyango ni midhiero ni otimo limtidi kuom higni 10 sani. Kuom sani endi yudo ni ng'ado ka kidhi Bodi en tich matek. En ni ja Kombewa kilor Kombewa to chun nyaka iluor no ero dhi kosti gimoro siling 500 kia Kombewa kidhi nyaka Sat. To kia Sat kibiro nyaka Kombewa bende siling 500. Koro en tabu mang'eny moneno. En tabu mang'eny moneno nikech nkalo koni ndi mondo idhi koja chande en tabu ok inyal kalre. Wadwanu aom rech nam kwa kelo koni. To kochal kamae rito koting'o apiko to walor. Kendo koro wayoro pi. Wan kod chandruok maduong' ahinya. Koro mondo sirikal ononie kaka dikonywa. Sama loso kodi kani. Aora chielni chandruok mwanene nyocha ka nyathi moro kaga piko monyumra aora ka motur. Mano one. Second, aora ni nyithindo nitie maka kasomo skul mono dienya. Nitie nyithindo ma kucha somo skul mono diemo ni maluka. Ok ginyal dhi because of aora ni. Samo pong onge kama nyithindo nyalo luwo. Wadwaro mondo tarik 9 warado ka gi mbunge mondo wabed confirm ni ndara ni chako lose nadi. Wakwaji te members te joma ani alwora mar Seme sub county Central Seme mondo bi machiegni mondo wang'e ni chako los nadi. Jagoro mogidore e migawo mar arita Raymond Omolo ogolo siem ne joriemb nyamburko kod jo apiko e wi keto ngimagi kod ngima jowuoth e andaki e kinde ma gikalo e kuonde ma pi oulo pong'o e kindeni ma koth mapek medo goyo gwenge mopogore e pacho ka. Kane oloso skul primar ma Lunyofu e kar chung' od bura ma Budalangi tok chiwo chiemb kony kod mwandu mamoko ne anyuola 500 ma oulo rocho ngimagi. Omolo lero ni konyruok mochwere nyaka yudre ne oula makinde ka kinde ma Budalangi. Omolo lero ni gedo mar yawe kuonde moting'ore gi malo biro konyo e duoko piny masira ma ikelo kod oula kendo pino inyalo tigo e yore mamoko. Bende Omolo lero ni dhi chuno mondo sirikal omany kuonde mamoko mag jot ne joma oula daro e miechgi kar tero gi kembe mag jot higa ka higa. We've come to this place specifically to give some support to the households, about 500 of them that have been displaced, that are living in our camp, but also at the same time to speak to the rest of the residents of Budalangi on the effects and the impact of the flooding, and asking them to work closely with the government agencies and officers so that then they don't be exposed to the danger. We've had a few unfortunate events since the rains began, where we have lost a few lives. But by and large, the impact of these long rains is largely felt in 12 counties across the country. We expect that the rains are going to subside in the coming week or so. But most critically is to appeal to all Kenyans, particularly the motorists, to be careful not to endanger their lives and the lives of the passengers that they carry. Zile vitu zinaweza saidia hapa kwanza ni kuchimba drainage ya maji iingie kwa Lake Victoria kwa sababu silt matope mingi imezuia maji kwenda kwa lake, so in the process that maji narudi back kwa maboma ndio tunaita backflow. Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaro mondo piny owacho mamalo ochop singo mare mar daro tije mag counties mosebedo kotimo kuom thuolo malach sani. Giwacho ni sirikal osebedo ka keto singo ma ok chopi kendo sirikand county koro ni kama rach kaluwore ni thoth counties pok oyudo pok omenda mag counties. Kane giloso kod jofwambo odiechieng' ma kawuono, riwruok makedo ne ratich oganda dwaro mondo piny owacho owere gi tije kaka rango weche mag thieth, dongruok mag apeini, ohala kaachiel gi weche mag pur monego bed ni itimo gi sirikand county. Gidwaro mondo apisi mar Attorney General ogo chapa oboke moting'o chenro mag tije sirikand counties. Kenya's public health is in turmoil.
with primary healthcare services deteriorating due to unfulfilled promises and administrative bottlenecks. President William Ruto has twice reneged on his promise to transfer devolved functions to county governments. Dr. William Samoei Ruto first made the promise to transfer these devolved functions within 90 days at his first devolution conference that was held in Uasin Gishu on 15th August 2023. Office of the Attorney General fast-track the process of gazettement of the functions as presented or initiated by the Intergovernmental Relations Technical Committee to ensure that the other processes take place. And therefore, we demand as follows, that the President provides leadership and guides this process to the logical conclusion by fulfilling his commitment. Bengi mar Cooperative olandi kaka mano motelo kendo manie rang'iny mamalo kuom bengi duto mag pinje Afrika e kinde nyasi mar 16 midendo ni CIO 100. Bengi mar Cooperative nyoyudo mich kuom tiego kendo loso chenro mag Direct Settlement System DSS makonyo e tayo chenro kendo keto e lai weche mag kahawa ahinya to nengo kod yore chudo. Nyasi no opuoyo ogenni kod kembe matiyo kod lony manyasani e chwalo kendo bero chenro mag ohala kaachiel kod keto kenge makare mag kedo gi kastembe. Jotuo e osuptal ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Institute yuak ne piny owacho mondo tiek midhiero ma lakteche yuago mosekelo ng'anyo modonjo odiechieng' mar 2 kawuono. Lakteche gi mane ochako ng'anyo nyoro kata mane ochako ng'anyo nyoro yuago kuma mar thieth mane omagi yuarruok e kind board kod jatatije mar kar thiethno ka koro gidwaro mondo othich oko board mar osuptalno kama oting'o jakom Professor Olive Mugenda. Nyaka sani onge ripot moro amora kata bang' chwalo oboke ne migawo mar thieth kod jatend jotije piny owacho Felix Koke. Mama na ule security yake mwenye anakwanga amefura kisha No, abiro mondo timna surgery. Nabedo buk nyoro. Atuwa na wuon, awinjo rem. Kaka dakonyra onge to nikech daktari blokadwa wilo nikech daktari manonyisa chan mondo abi e thieth. Ene mondo chako koda thieth. Dhano hinyre kama tek, ok an kenda. Nitie joma hinyre kama tek kabisa makoro kuya. We are saying the reducible minimum before anything can fall. Hata wakileta insurance sahi aturudi. Hata wakisema wameleta Jubilee AR na Britam combined haturudi. Buk mabiro konyo jogo ma ok nen osidha yango odiechieng' ma kawuono e dhialo odiechieng' jogo modak kod ng'ol pacho ka. Jatatije riwruok mar jogo ma ok nen George Hassan wacho ni kuom thuolo malach jogo man kod ng'ol mar neno osebedo ka ok yud weche e yo mowinjore ni mar osebed kojwang'gi. Hassan wacho ni bugno biro konyogi e yudo puonj mag ng'eyo kaka ginyalo dhi e ute thieth mar ng'eyo chalgi ne tuoche machalo kaka kahera kata TB. Jogo manigi tuo mar TB lero midhiero mag bedo kod tuono kendo kwayo oganda jo Kenya mondo dhi e pim machon. Bugni dhi konyo jomok nen ong'e mang'eny about tuberculosis. Tuberculosis is a disease that has can be treated. Koro bugni government osekelo bugni in print lakini pok gikete in braille. Manomiyo muofuok nya ng'eyo gik ma kinya ng'eyo more about tuberculosis. Koro bugni is a very important milestone. Koro an ka odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wa celebrate jogo duto magin champion man gi disability e society mar ng'ol ka erigo. Tiyudo ka sani erigo wago erokamano ahinya nikech sani erigo yudo ka ng'ol
ok en kaka chon mane ji mang'eny nok okawo ng'ol kaka gimoro ma yani ng'ama nigi ng'ol nok nere kaka ng'ama nyalo timo gimoro in society. Anyuola moro e gwenge ma Kibomet mayudore Kitale koro yuago ratich wuodgi Benedict Kipto mawachore ni nyo jaherane ochuo gi pala kendo nego. Anyuola no dwaro mondo miyo obila omak achich mitudo gi tim makochno kendo chwale e nyim doho. Achijno nyaka sani chal mare ok ong'ere. Motelo ne ma Kipto ne rito nyasi mar sidho ogudu tok tieko sombe e kar tiegruok mar KMTC lek makoro tore. Jalup komanda mar obila ma kaunti ma Trans Nzoia Salasio Murithi owacho ni obila dhi nyime gi timo nonro kendo mar ng'eyo gima ne nyalo bedo notimore ne Kipto. While we were top-notch in preparation for his graduation on 5th, which is this coming Thursday, I was just called when I was on duty on duty that I was required to be in hospital, Cherangany Hospital, as soon as possible, very early in the morning. I tried to ask what was happening. I was told that Kipto had been injured very badly. It was so bad, I didn't comprehend what it was, but later on I was told that he was injured. He was stabbed by her friend, his friend. Mtoto amejikaza kabisa, mzazi amejikaza. Mtoto sasa ndio yeye anaenda na uwawa, na yeye ni mtoto kijana na ameuawa na mtoto wa kisichana. Mara mingi tumekuwa tukililia sana watoto wa kisichana. Hata sisi pia tunalilia watoto wetu wa kiume. Hata hao pia wanadhulumiwa. Ninaomba tu serikali tusaidie kabisa Kipto apate haki yake, na sisi pia tutulie roho zetu. Kawadhi nyime ni jodak ma Arongo oyudo tiegruok e wi lwenje mag kit chwech e okang' mar kedo kod midhiero ma kamano. Tiegruok nochiw kod riwruok makedo ne ratich oganda midendo ni jiwo mwanadada kosir kod mano mar mon liete ma Kaluo kanyakla kod Lake Basin Development Authority. Giwacho ni lweny mag kit chwech go kelo achiedh nade e ngima mar nyithindo kendo miyo gidong ka gin gi paro manyalo kelo negi songa e ngima gi mbele. Nyaka wapuonj nyithindwa about gender-based violence gieki. Mbaka ni ndiko kwago e udi to onge kuma nyithindwa dhi puonjre weche gieki. Moloyo kendo maduong' okoyo sirikal ni mae kinde man kende monego bed ni weche machalo kama bedo introduced to schools mondo nyithindwa mani school ong'e ni weche machalo kaka gender-based violence gi gin gik manitie. Kik gibed ni gin gik mapoyogi. Seche moko ka mbaka ni nyalo bedo ni go e skunde to nyithindwa nyalo lana achiel ariyo adek mondo wanen kaka waging'o weche mek tho mak joma mine gi rowere matindo tindo madhi mbele mang'eny. Mine kalo e matek kata chuo bende wayudo ni kale matek. Mana mbaka mane wagoyo momiyo wafwenyo mano kendo wang'eyo sani ni onego bed ni waritore mine kachiel kod chuo. Ko mbaka yot nyalo miyo yot no peti kikwe moloyo ot miko e koko. Nikech sama uko koko to kata ka nyathi si sikul ok onyal somo maber kochopo penj onyalo ai dala kane usedhaw koro samo somo to kikapiro e wiye to oindiko to en karo oyuak koro nyathi nyalo weno fuwo to karo riek lakini ngima ma chonyuolo dak ko ema duoke chien. Tabenda nyalo puonjo rowere mane onge niya kiseyudo nyako teming'e thurgi we romo gi nyaka tie bich ka endi tikende moking'e kata dala gi tibende kin nyako mapod tin idwa dhi katedo ding'e korgi wuoyi ming'e jonyuol ne asti ibede gi ng'ati ng'e kata timbene kuchako dak nikech jok moko ng'ere manegre to ng'ato timo ni kong'e ni onge kumi ibro yude nikech nourome ndara to udhi ukendru kamano. Tim mar NCPB mar jomachuo mako thuolo mokwongo e lig maduong' mag tuke handball pachoka bang' loyo tuke gi duto 10 nyaka season ni ne chakre. E alap makalo Lenny Grounds, tim mar NCPB noloyo tim mar Strathmore gonde 19-18 ka jatugo Kirimi Timothy noloyo gonde 8 kendo konyo NCPB rito loch margi mar 10. Tim mar Equity
Otiko telo mar 10 ka gin e thuolo mar 2 e kinde ma tim mar Mountain Primes nyaka sani pok oyudo loch moro amora kendo nitiere thuolo mogik. E kidieny mar Wakeini, tim mar Ulinzi Sharks omako thuolo mokwongo gi points 18 tok loyo tuke 8. Nairobi Water Against PB omako thuolo mar 2 gi 3 kaluore. We came well prepared. The first half we did very well, but of course coming again to the second half, we had a few lapses here and there on our defense, and therefore allowing Engineers to do 21 scores. To me, that was not correct. It should not have been that way. But a win is good. 40 scores for us, 40 goals. I think it's good for us. When we go back to our training, we will especially do more on ball handling, because we have seen we have lost a lot of scores because of ball handling. Regardless, we had a challenge of Equity kupaka ball ya Ugundi, and we are training on the grounds that are not the one that we are playing the matches. Nyakoromo gimano ben makele giko mar weche manyien mar Kage Kachero kamano kuom bedo kod we chenro ni sa 10 gi dakika 14 nyinga Simfroz Okinda.